Ramogi TV seche madhi mbele kod twak mar wecheno mar Dond Rawere mano kotudore kod chike mag nengo campaign. Awacho ni bang' yweyo madundo obedo ka wawinjane kaka jopiny e kaunti ma Homa Bay oloso kotudore kod thuon wach mwatwake. Wawinjane mondi eka waduogi wago mbaka e studio ka. An nyinga iluonga Tom Odhiambo. Ana ja Homa Bay town ka kendo kama nitie ne mae. Jodala wawinjo ka IEBC osetiyo matek mokelo limit ne jok madwa chung' ne siasa gi. Ing'eni kapok araw mar chung' e siasa to ko gimana dhi ketho pesa nagonyo jomoko. Ana paro ni paro no ber kabisa mondo mi jok mabiro gi paro mar dhi kwalo pesa jopiny kacha kik migi opportunity mar chung' mondo gir pesa gidhi gikwal go pesa jopiny. Kopo ni onge pesa dhi many puodho mori pur iyud pesa ko kibichak donjo e siasa. To kopo ni nyalo to gol pesa nikech gini miyata mi ku choka nyamino ko kimiya pesa. And in fact chieng' mabiro chung' ta chung' kan gi pesa. Gimoro amora nyaka bed gi pesa be ka gimoro timore. To kopo ni wacho ni ionge pesa idwaro ni Roma. Mato kore konyo wango isechako yogori kamae. Jo IEBC go tiyo matek ber malich. No dhi timore maber nikech ng'ama oseka ni en youth odhi chung' siasa. Ong'e ni nyaka kony ji nyaka bi gi pesa. Kionge pesa be dala. Gino ber ma jo IEBC owinjo bed goye ka times to. Inga koro sani jol kalauka ng'ato idwaro 3,000 samoro 5,000. In pod idwaro MCA ka ionge pesa ithako ji nyaka joma nigi pesa. Hai wang' teko. Kionge pesa we chung'. Gima nyalo wacho wach mar gima ne IEBC ogolo gi kwano omenda mano wacho milion 15 gi ng'ama chung' masani ma youth ma pod ni e harakati mar menyu to wan be modwaro dongruok kaka joma tindo nitie kaka ohinyowa kaka joma tindo. E siasa ok onego bed mar pesa. Siasa onego bed mar wich obwongo maleo manyalo rito jopiny. Mane gima dwaro e siasa ka. To ka gigolo ka ginyalo kete 15 million no to bed ne nitiere percentage ma ginyalo miyo jachung'. Nikech wang'e ni kichung' nyaka ibed gi matin nikech jasiasa nyaka cham. To konego cham wanyora. Emomiyo nitiere pesa moket mar youth. Kogisatwe pesa ok watwe marom gi joma dongo ka. Nikech gin at least gisamenyo gin godo. To wan joma tindo pod eka wamenyo. So wan wakwayo mondo wakel yudhe mang'eny e siasa. Nyaka wambeknegi okanda. Nyaka waket gi matin ma atonga mayot ma youth nyalo kalo godo. To kwaketo ne yudhe mapek ahinya to wagolo yudhe wagi e siasa to bobedo encouraged ne nyaka yudhe mang'eny odonje e siasa. Mane momiyo nokel gimoro mar women rep ni mondo mine mang'eny obede siasa. So wakwayo ne IEBC the percentage mukelo mar pesa monego ng'ato chungo kodwaro MCA kata MP kata governor onego kete ma at least kata president ukete ma at least a youth can afford mondo wabed gi jotelo masani matindo. Siasa mogo sani jo osekethe gi pesa. To nitiere kuonde moko mosoka ma wachung'e miluongo ni Nyanza ni okethore wach mar pesa. Youth kiwuoyo godo teno neno mano ne gimiye pesa. Emomiyo wakwayo ne vijana let us support leadership mag jowa matindo. Support jowa matindo gi mondo gibed gikelnwa dongruok mopogore gi wach mar kwayo gi pesa. Kwauru pesa jomosetiyo to jowa matindo makoka menyo gi migi uru support, migi uru full support. Weneno ne ng'ato nyaka bed marom kodi, nyaka wabed gi ng'ato achiel manyalo represent jowa matindo. Challenges ma wan go is finance. Ma obedo challenge nikech king'iyo siasa madhi mbele e Kenya ka en siasa mar pesa. To samoro bedo matek ne jowa matindo maonge kod nyalo to ni kod teko mar telo n'oganda. Mar pesa pod en challenge nikech pesa e gimoro amora sani e Kenya ka. Samiromo gi jogo matindo gidhi dwaro ni mondo imigi gimoro. Koro samoro kinyisogi ni yuto mari pod ni piny gineno ka gima ok in ng'ama onego bed ni giyiero.